Kisumu koro twang'ado nyaka kaunti ma Kisii nyakoro mgajiwang kama governor ma kaunti ma Kisii Simbarati omedogoyo peksen jotij piny owacho ma kaunti no kane odonje sekta mochung'ne solosuru. Wachore ni omenda mag jopiny maloyo milion 7 lal bang' dwe ka dwe. Gino ma koro nochuno jotij kaunti no chwalo oboke mag somo mapuodho gi apisi magimako. Reporter marwa Crispin Otieno lero mathoth koya kaunti no ma Kisii. E odiechieng' machielo kendo, gavana ma Kisii Simbarati ne odhi nyime gi apedha mar nono jotije duto mane bad migawo mar choko osuru e kaunti ma Kisii. Chenro ma otimo mar kolo oko jotije mabandia kendo dino rode mag mibadhi. Jotije mathoth ne ochopo e alap mag Kisii kanigi achiedh nade kendo giting'o oboke mag tich kod manyiso lony mag-gi e yor somo. Wewe umepeana hiyo barua sio? Ndio. Wewe ulipeana hii. Barua zote za promotion, employment, zote ni za board. Ni wewe. Apedha no, ema Simbarati wacho ni ne osemiyo yudo rode moko ma omenda mag jopiny ronygo kendo kelo lal mar siling milion 7 dwe ka dwe. Kama ningekuwa mtu chini, watu wangekula kiboko. Lakini sasa nitafuata sheria. Wameweka vijana wanatusi sisi kwa mitandao. Watu waendelee kutusi sisi. Nitafanya hii kazi mpaka wao wenyewe watakubali kwamba ile ujinga walikuwa nao. Arati bende owacho ni ji manyocha oyudo barupe mag tich pod nyalo wito tijegi ni mar kaunti sani ni matek nikech omenda ma ichulo jotich omedore mochopo atamalo 58 ka chik to dwaro ni omenda mag osara kik kadhi atamalo 35 mar budget. Basically, what we are doing is that we have realized so many people are employed here because they know either governor, they know MCA, they know chief officers. Those are the criteria of employing many people. Yes, we have a section which has papers working in. But even for those ones who have papers, they have been sidelined, most of those ones who have experience. Therefore, what happens is all institutions, structures, they are dead. Jodito mag bede migepe e piny owacho ma Kisii bende no yudore kama tek e apedha no. Do you think this county really high ama imekufa? Is it dead or is alive? Or we want to resuscitate it? We are trying to resuscitate it now. Motelo, apedha machielo nyocha otimore e sekta mar wuoth kendo jotije 860 mabandia ne ofwenyore. Jotije manie sekta mar thieth kod pi bende koro ikore ni mar gin bende idhi chak non gi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.